panda dira kendo de wang'chi kamano. Wathoro neno ka bende jodolo tiyo kanyakla nyagi josiasa kinde campaigns yudo ka gichope kanisni kendo nitiere omenda ma githoro golo. Dibed ni magi gima dhi umo wang' jodolo mamono gi chung'e adieri koso ere kaka winjo bed ni wach ni bedo jatelo? En wach mosetimore mok mi Nyasaye duong'. Kinwang' ka jadolo kan kama be koro nyalo chung' ndalo moko ni embo manyo piny. Ni kende embo wuoyo kod ji ni piny nowinjo ka piny kuodhe. Koro gin gik mosemayo wasif osemawa nying kech Nyasaye manoketo wa tich dolo nene tijni oromowa. To gini bago ji nwang' ka jadolo osechanganyikiwa morwako politician e church moolo kuome pesa. Koro pesa mang'eny moyudo ni oringo gi V8 kochako wuotho kochako dhoge chako kier ni piny kuodhe. Ok dang' support wach ni jadolo piny nyalo kuodho ni mondo vie for any seat. Koro wani dang' awuok sani mondo adhi amany komro mar siasa is wrong. Chike mag Kenya yiene kaka ja Kenya onyalo chungo waseneno bishobe mantiere e od bura. Oyiene gi lakini chalo gima the way man gidonjo gi tich Nyasaye no chamoro ne gidonjo gi yiend nyambewa. Kech ma gik makoro kiko kisame sedhi e siasa en siasa. Kendo ja siasa weche gi mang'eny ma giwacho kadier. Koro kijadolo sedhi miriwore gi ja siasa manake ni ok bichung'i adiera. To mae gima miyo piny kaka koro ting' makama sani mabiro sani. Ing'eni adiera mar wach Nyasaye kata chung' mar chach maber gimbe bago gi. Kech geno ka gik monego kik timre gi jodolo kata weche ma jodolo ok onego wach kata gik ma jodolo ok onego donje gineno ka jodolo donje. Koro adoka wacho ni church ma pod nitie jotich Nyasaye kama winja sani wachung'uru adiera. To Nyasaye biro mana konyowa kendo biro konyo piny Kenya mondo kik piny Kenya med hinyore saidi kamano. Kwa ng'iyo mo mantiere jadolo Montesini